mane county kacha nikech kaka na budget gine magi kadhe kinde mamoko to bende nyaka ba wabed gi ng'eyo ni MCAs ka gin siro emomiyo ni MCA ka samoro ok ginyal tiyo gi gavana mar geyo makare wajaneno achiedh nade mabende jawuok e counties magwa kuom ranyisi Osido natemo ng'ene na kwadok chien chakre higa mar 2013 iwacho ni governors madirom 11 osetem golgi gi MCAs mabende nitiere e gwenge magi iwacho ni governors 11 kanyakla kod jalupgi 3 osetem gol gi MCAs magi kor gwenge mopogore chakre higa mar 2013 nyaka sani wang'e mana ni governors 3 ema ok osetony manen governor e county ma Nairobi mano Mike Mbuvi Sonko nothicho koda MCAs kopogore gi mano nothichi gi oko nikech MCAs kosethichi itero buchi e od bura mar Senate kacha ging'iyo ka giseng'iyo to gineno ka ponono ni inyalo thichi oko kata uyo noneno kanyo ka governor manen governor e county ma Nairobi nothichoko mano Mike Sonko bang'e county ma Kiambu nachakwa neno kanyo ka Ferdinand Waititu bende nothichoko nyocha ka bende county ma Meru nwaneno ka koro gen gi governor manyien bang' ka Wira Mwangaza thichoko Osido koro waloso na relationship iwacho ni tudruok mago mag MCAs kanyakla kod governors counties mago makalwe maneno ka chal ka gima MCAs mano en adier Sharon kendo thicho governor oko en tij MCA ng'eni mago koro nikech gima ok na timo malong'o kaluwore gi apani time kata content of the discussion en ni okawa break oversight cha icho wacha ni en representation to ng'eni kata representation bende nitiere kaka japiny bedo represented gi MCA mare then one gi oversight bende nitiere kaka timre ma one of the oversight roles mar MCA and impeachment of the governor no bende nitiere chik kai kaka governors bedo impeached though is en gimi luongo ni responsibility but the mechanisms emomiyo samoro kaka iwacho maber governors moko ithicho oko to moko kochopo e Senate kacha bende nitiere iwacho ni lack of evidence gidhi nyaka e Supreme Court kaka mar governor ma Meru ne waneno ka doho kacha koro bang'e to mago nitiere kamano nikech gimiluongo ni threshold mar impeachment mar governor pod onge to king'iyo chik masani oselos ne iluongo ni NADCO within the NADCO foundation kacha ma dwarore ni mondo ni impeachment governor and deputy governors impeachment act makoro nyiso wani to threshold maromo nadi kata ng'ono gini manyalo chopo e yo makoro governor bedo impeached sani to wasebedo abeda gi trials maka kiwacho yo makare moko osebedo successful osekadhi moko bende pok osebedo successful moko bende doho emosekadho kaka koro Mameru ni neno ka Senate nowacho mare owacho ni adwa appeal obi appellate court mabang'e to koro doho yie gi kaka nende senators owacho thichruok kata thicho oko governor i MCAs en tich mar jo MCA on one side but on the other hand bende en gimi nyalo luongo ni a political protest within a political context manyiso ni en gimi tiyo godo bende kisiasa ka governor ok ti maber kata ka ok ochop dwaro ma MCAs wacho kaka samane wachako wacho ni MCAs nogo koko ni rais ok odhi loso kodgi e counties ka be gik ma kamano timore ma samoro yudo ka samoro loso budget to nitiere MCA moro bende ma feel ni en budget ne projects ma okete CIDP ma e ward mare kochopo ka governor kacha iwacho ne samoro ni jowuok no ok onyal miyo program koro nyalo bedo mechanisms kata opportunity ma MCA nyalo chopo godo motion of impeachment of the governor to submitting a motion of impeachment in chike through gibiluongo ni County Governments Act of 2012 ma within kacha nitiere subsection ma loso e weche mag impeachment as a responsibility of MCAs mondo gigol governor kata deputy governor koro nyaka ibed gi evidence to evidence ni en evidence ma inyalo gole through either jopiny bende timo petitioning manyiso ni gigo signature margi e form moro kanyo ma bende chiwo mabang'e itero obedo table e county assembly kacha as an evidential indicator ni governor should be impeached. Number 2 bende nitiere
causes of impeachment. Angono momiyo idwa ni mondo governor obed impeached. Samoro nyalo wacho ni okutiyo gi teko mare maber, misuse of office, weche mag corruption, mibadhi momake, weche mag tiyo gi pesa. To magi gin gik ma samoro governor kako tiyo ok berni. Kata adieri kaka gik moko timre counties, nikech MCAs jodak gi jopiny, mabeyo odak gi jopiny, moko dak Nairobi, moko dak Kisumu, moko dak Mombasa, to gin MCAs kata mana ma Siaya, ok odak Siaya, odak kumoro nono. But mago modak gi jopiny, they feel what the citizens are feeling. Kendo out of that, tudruok margi gi jopiny nitie machiegni kabisa. Ma samo dhi keto impeachment motion mar governor, to en gi evidence ma bende bedo supported gi jopiny. Samoro bende nitiere weche mag procurement, kaka moko miwacho mag Nairobi, mag Kiambu, governor mag Kiambu kachitu sani hapa nitiere jela. En gi weche momake e court kacha. To nikech samoro kaka notiyo gi pesa, especially weche mag procurement, ni in yawo company ma directors en in jaodi gi nyithindi. Koro jopiny ka to gin tang' gibed gi thuolo kanyo. To sirikal mar county to en gimoriko bed ni en ma ayanga ma jopiny te should have an opportunity of engagement. Maka nitiere tenders, to kata ka Kevin Osido bed gi company ne moro, Africa Tai Enterprise, to chiwo kacha, to miye thuolo. Ka Sharon Ong'aw bed ni nitiere gimoro mare kacha matimo communication and media engagement, to keto procurement, to en weche ma molonye kendo motimo maber, to miye thuolo. Titendo ka kuonde ma ng'eny counties wa jopiny onge gi thuolo machalo kama. Omiyo mago bende chopo kuma koro governors tiyo marach kendo MCAs chopo mondo obed gi those impeachment process. But king'iyo since 2013 chakre wabed gi the first election mar devolution up to now, ineno bende ka weche mag impeachment dok piny. 2013, 2017 they were quite high. Governors were affected. The second generation of county governments at devolution 2020, 2017, 2022, when they want to get a few impeachment. 2022, 2025, which I don't foresee a governor being impeached after maybe in the next 2 years, depending on how you yes? But neno ka impeachments gibe koro dok piny kamae. Mano manyiso ni governors be are learning. Ligini oken gima nyaka an matim kaka dwaro. To bende gi diversify mechanisms of engagement between MCAs and also the county governments, particularly the governor. To ng'eni ng'eny gi acho, it's largely financial issues, which mag budget, which mag projects, which mag procurement. So Sharon Gima and dakwa mondo control budget and auditor general otim kabisa en nono nyaka weche mag procurement matimre counties. Nikech jasiasa ong'eyo ni siasa ma Kenya ka en pesa. Be okangi yieri kionge pesa. Ok ni chieng' moro ka wadwa chung' kom nikech wan mana gi pesa matin kama, jopiny nyalo ng'iyo tije mabeyo ma wasetimo ma ok nopuko pung' marom nade, to ginyalo yiero. But as it is right now, the more money you have, kalore gi pesa mang'eny ma in go mar mondo inyiew godo kura, inyiew go IEBC, inyiew returning officer, inyiew police mochung' e dhot kacha, the more money you have, the higher chances of being elected. The more miwacho nwani within the Eastern Central Africa, in fact the global South, Kenya's election is the most expensive. 2022, jakura achiel kama ninyiso wani costed 2,600. Jago kura achiel. Koro ka in gi 22.4 million voters times 2,600 mago pesa ni. IEBC no kwayo 60 billion, no media I think 48 billion. Sane gi sek kwayo ni gidwani mondo med gi nyaka mar mondo kura ma 2027 obed transparent, accountable, viable, and all those viables. Mondo koro eka wabed gi yiero. To ka wanyalo di link wach mar pesa between MCAs and governors e weche mag mibadhi matimre counties and also national government, our election nyalo bedo the most cheapest election. Erokamano ahinya Kevin Osido. Aneno kanyo ka saa 4 osechopo. Adwaro mar mondo mi thuolo mar mondo mi ibud duondi gi pi Kevin.